Koro mama ni to gocho wacho nang'o? Maka ne mondo awinj. Hello. Adhi maber, Nairobi ok rachruok. Wakoro iye. Wachane Saraj, nitie tich monego adoge. Ati wacho ni guok ma Rainbow otho? Rainbow? Koro kotho? Ati akowe gimoro matin. Hapana. Sani piny rach, mokwongo kata jirani nyocha ambuche ne otho, nyocha otho e ot kanyo, ane mana kao ting'no kenda, bed bil mar mchari mag kila kitu, ane mana timo kenda. Koro sani un to oduma ochiek dala, gimoro amora nitie nyocha kukeyo, dong nyalo boko kata oduma e liend guok. Unyalo boko kata oduma ma e liend guok, sani piny ochiek, ok Nairobi ka wamanyo matek. Sani otuo gi ji te. An kara nyalo chungo kibrit bomba. Kibrit pesa adi dala kanyo? Kibrit mutedo go ema nyalo chung'. Ayudunue gimoro matin. An liete mosemaka kata guogi jirani moko motho mane masika iko kenda ka. Ayie bedo ng'ama rach, ayie. Sani piny otek. Ikaw guogno gi iki.